kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyakoro mga juang deko skalo kanya par koda beach bang sa reyo kugwen maket kod maindi waneto niri mo gik mabende wade bedo kod twak manimba koda migosi Victor Elvis ma en achiel kuom directors go eko mag Nyalenda Young Tax kabindi ibro pano ching niri ma kawuono kaka nwasebedo kwa wacho ni wanyoro ni en Mental Wellness Awareness Week mabende chakore odiochieng' niri ma kawuono dang'eyo ni to gin ang'o mabende gitimo ka gintie Nyalenda Young Tax kono to kotenore koda juma niri mabende ng'iye dang'ni kod paro go mag obwongo ang'o ma gitimo maneno ni giriwre kod oganda duoko chien kendo kedo kod tugo eko mag dang'ni eko mag paro. Victor machiegni ndalo mang'eny ka thuolo ni eri mondo ma kinyo picha kachi mose oganda joka nyanam tipim negi ni to usechiedho nade? Erokamano. Nyinga en Victor Elvis, atiyo gi migawo mar Nyalenda Young Tax CBO. Matiyo e pacho ka kendo ahinya e kaunti ma Kisumu ka. Ka wang'iyo kuonde mag slums kaka Nyalenda, Manyata gi Railways, yani kuonde ma koro weche mag mental health ng'eny mogik. Yes. Yes, koro agwero kamano maduong'. Erokamano nya Victor kuom yudo thuolo kendo biro mondo watwa kod oganda joka ina machuok ahinya kotenore koda juma niri mano mag Mental Wellness Week. Matinde nang'o ne japiny? Mae en mana juma migoyo poro. Kendo iwuoyo gi ji kidieny mopogore opogore kendo weche mag jolony bende nyiso ji gigo minyalo neno ming'e ni ng'ane nigi weche mag stress moro machamo ng'ato kendo inyiso gi bende kata county government mag Kisumu bende nitiere okans mag seketo ka gigoyo e dili gi wach mag mental health to gi stages ma gin samoro nyalo chopo nie ma samoro lead kata etho kata wito ngima. Koro ma en week mar oporo ma migepe mopogore opogore wuok e kuonde mopogore opogore kendo wariwore kumoro achiel ka wakelo lonywa kod resources manitiere kanyakla kendo watwak gi jopiny kaka nyaka platform machalo kamagi mondo make sure ni information weche mag mental health ochopo ne ng'ato kamoro amora ma entiere kumoro amora motiye. Report nyaka chop ne japiny Victor kamoro amora ma entiere. To nitie chenro maber samoro nyalo bedo kod riwruok kod migepe mamoko koso samoro migawo moro amora be timo mana magi nyalo kuma gintie koso nitie kata works moko kata movement moko bende sani uchano mar bedo go? Mago to nitie ga kore week kamae iyudo ka nitiere organizations timo programs mamage then ka ji biro tieko then koro ji romo kumoro achiel at the tail end of it mondo koro ji koro ong'eni to kane nitiere Kisumu sub county ang'o giri mano kawo kata mano wago kendo ma Kisumu kanyo koro watimo kora county celebration mag mental health koro gisani migepe mang'eny goyo ki programs gi but nitie moko bende ma nyalo tiyo through networks ma gintiere godo. Koro wan kaka Nyalenda Young Tax wan watimo gi CBOs ma wantiere go kuonde mag slums go. Chiro magi mabedo tayo gi sani kotenore kod juma niri ming'iye mental wellness nieri un kod chenro machalo nade to target joma chalo nade to ere kaka uchopo negi? Kamano pile wan joko ma Nyalenda Young Tax watiyo gi youth nikech organization wen mar rowere kendo yudo then kod wan gi adolescent ma wan godo programs wa ma gima bedo age ma wamiyo mihino kata mahino ahinya programs ma wan godo go kendo gi sani wan gi programs mopogore opogore wan gi weche mag one on one ma wakelo jolony to wuoyo kata johocho mabuoyo gi nyithindo go kendo puonjre kodgi mondo ging'e ni to ang'o machamo ng'ane mokane pache seche duto kechi iseyudo ka chien ka weche mag ji commit suicide ji derwo nyoni malo kabisa kichodo ka ng'ato nigi problem to kodwa share problem do gini chama samoro moko chopo kuma koro gichopo kore makoro ko nyalo dhi mbele mako mana tol kata madho sum moko bende nyumore kata ipi koro ka gigi nyo through awareness mosebedo gi iyudo ka ber mondo ibed ng'ato one on one sami shuku ni ng'ane ni aneno ni ng'ane nigi stages ma mopogore opogore iyudo motimo jopoko nigi stress to wuoyo mang'eny tiga makane gi stress to isolate mopogore opogore ma ng'ato rwako e dende seche manigi stress go so mago manyo jolony gi sani mondo obed kodgi mondo tim nade
mondo otwak opuonjre kodgi. Yes. Kendo timo watimo gibiro ni open group therapy. Ma gitie tia kanyo to gide round and there is an open space. Yes. Ng'ano wacho wachgi. Kendo sani bende wan gi program moro bende motemo gi FIDA. Ma koro wang'iyo the survivors mag gender based violence. Sana koro gin joma mine. Okay. Ma sani gibitiere gi program moro kanyo ma gidhi ka FIDA to iwuoyo kodgi koro one on one. Mano bende gik moko adek mane wakete wik mar mental health. Yes. Victor, wasebedo kwanene ute mag fwambo kod keyo weche manyien mabiro no kendo duto ka ng'ato wang'o wadgi gasid ng'ato nyone kata nyoro nitie ing'eyo ni nitie miyo moro mabede nyone gi nikech nokawo tatu ogoro e dende mar jatend piny ma be waketo ni samoro ng'ato ne ng'ama sobo ok nyatimo gi Victor. Dhano nigi dangni mag paro, ng'ikruok mopogore opogore e yore ma koro kelo dangni mag paro e pachgi. Nitie jomoko ma weche mag social life magi ema kelo dangni mag paro kuome. Nitie jok ma weche mag kata weche mag yuto economical kelo dangni mag paro kuome. To gigi duto te koro kawo formations mopogore opogore kaluwore gi action ma ng'ano kawo e dendeno. Koro en adiera ni dhano te samoro mana ni mental health ni pok ochopo e degree ma ng'ato nyalo neno. But ji te nigi dangni mag paro kendo ji te ose interact gi dangni mag paro. Mopur sani moso seche ma koro yuto koro tek kendo ngima piny ong'awre ni uchumi koro rido. Ji nigi dangni mag paro mang'eny kabisa e kitegi. Kendo iyudo ka ng'ato ok iwene time kabisa. Iyudo ka ng'at ma ing'eyo bani pone ng'ane omorre, ng'ane otho to ng'ini ng'ane otimo nade. Imo kawo ngima no kingi mano. Kipenjo ni ng'ane be ni ok nyowinjo kata no tuo. Osebedo. All of a sudden. Kata kiwuotho e street ka iyudo ka most time iyudo ka ji wuoyo, ng'ato wuoyo kende. Nitie joma koro wuoyo kende iyudo ka nitie sauti okuok to nitie ng'ama koro level osewuok. Iyudo ka ogoyo mbaka maber kendo iyudo ka en mana kende e room kanyo. Uwe kanyo. Koro nyisi nitie sama koro paro ingo dend dhano. Ma koro wuok oko ka sauti. Victor, un ma samoro utiyo kod nyithindo kod jogo mawuok e kuonde dak mongore Kanyalenda, Manyata, Obunga kod mamoko. Samoro acha nitie ga ni nyithindo mawuok e slums na gieki gin makoro gidonje weche go mag njore to minego gi dangni mag paro ni eri bendi wacho ni en wach manyalo miyo jana donje timbe go kuma samoro kone kale. Gima adwa wacho ni dangni mag paro en ok ong'iyo ni ng'ane wuok e slum, ng'ane wuok Milimani kata ng'ane wuok machalo kama. Dangni mag paro nyalo yudo ng'ato kumoro amora ma entie. Kata mana ng'ama ni kata social status may not matter. Mano ok matter e weche mag dangni mag paro. And most cases isedo kata ka nyithind joromoki mang'eny be mamadho kata njaga. Be game itiere nyaka rehabilitation. Isedo mang'eny kabisa. Kendo isedo ka nyithind jochan miparo odak e slum go osebedo ka dhi maber e mogik ma samoro ngimagi olokore kendo isedo kata jok mabedi samoro kata country ka mago kata siasa mamalo sana iyudo ka timo kuino wuok kata Nyalenda kanyo. So kinyal jaji ng'ato ni ng'ani wuok ni ng'ani wuok kuma kama kuma ng'ato wuoke no ok mata ne ng'ato kaluwore ki ng'ato bet. But dangni mar paro luwore gi ni to environment mane ng'ani nitiere ni ang'o giri ma diyo ng'ani kendo miye ok obed kod kwe kaka oparo kata kaka oreason. Koro gigi nyalo bedo kata weche mag school fees. Omiyo stress ok en ochando nyaka nyathi matin. Kendo iyudo ka jolony wacho maber ni kata nyathi matis ka ni e ich ka min nigi stress to affect nyaka mapok onyuol mani. Nyalo bedo gi stress. Nyalo bedo gi stress e kanyo. So iyudo ka koro mapok onyuol mani gi stress nyalo bedo gi stress. To kara kata bedo one day old nyalo bedo gi stress mamare. Koro stress en gima all round. Omako jaduong' moti, omako mama motegno, omako jana matin, omako ji duto. So en gima king'iyo yo maber iyudo ka nitie ka programs mag positive parenting. Manyiso ni ka nitiere ng'ikruok mar janyuol manyalo miyo nyathi bed gi stress to ere kaka janyuol nyalo improve. Janyuol nyalo improve. Iyudo ka nitie programs mag mentals kata weche mag football, weche mag talent development, weche mag peer to peer engagements, forums machalo kamago. Gik mang'eny kabisa miyo ng'ato timo gimo paro nyalo timo best. Iyudo ka ndalo machien kae kata weche mag kawo subjects gi. Yiero somo midwa somo. Iyudo ka ndalo chien kanyo janyuol mane inyaka temo kwano nikech otieno temo kwano. Kendo nyaka kal. Koro even nyaka next stage mari ni mar penji midhi timo abiro miyi dhi e level machielo. Iyudo ka miyi stress ni gini kata wato janyuol nada dware. Okasa kode. Janyuol wani mondo idhi mbele to in japuonj bende wacho ni ok onego bende dhi mbele ga perform marach. Peers li bende ino ka gima weyi chaki bedo gi lwenye ki. So daw e gik moko ma kelo
kaka ngima ni bende dhi mbele gima kelo stress ne ng'ato. Nyakoro jong wadhi nyime kod twak kod Migosi Victor Elvis achiel kuom jotayori tije migawo romok mar piny owacho Nyalenda Young Tax mabende pise mare maduong' tiere Nyalenda Kisumu kendo nyakoro mojong kaponi kokitudi kodwa walo kini machiegni e twak okinyiri ma kawuono penjo maduong' en ni to michino itwaga kode nade mbekni magi ma samoro igo kode kineno ka samoro ojabudho ka enye koduogo tiwacho kode ang'o samoro kodhi skul to kotimo maber ere kaka iwuoyo kode mondo mi next time onyal improve koso uketo ne mana wanted ma gimoro matin to samoro onge chieme odni Victor jonyuol bende contribute samoro e dangni mag paro ma samoro mako nyithindo mang'eny kabisa ng'eni janyuol wuon mantie mondo dak gi nyathi ma en ok tale ma gidak gikikore ka iyudo ka nyathi odak e family nitie baba nitie mama nitie kata anko gi waye gi nyathini koro waye gi anko gi joma bedo gi nyathini ndalo seche mang'eny niya gigongo nyathini ka nyathini otimo gik maricho but nyathini ka ofulo gini titimo nade iyudo ka janyuol dwani mondo ogage jogi mondo nyathi ok bed discipline koro behavior dongo kuom nyathi iyudo ka nyathi chako madho jaga nyathi chako wuok nyathi chako ndikre gik moko mang'eny dende nyathi chako rwakre e yo moro moko dhi kare nyathi nyalo nindo oko iyudo gigi so maka janyuol fuel process mar nini mar ariyo janyuol ma en oger ma ng'ato ni nyathini gimoro e pache dwani mondo opimne but oger ma kodonjo e ot to jomo bedroom correct kodonjo okinyi to chako yuge time kod nyathi yuge time gi nyathi koro ka nyathini gini chamo ga nyathi ma by the time ifweni gini koro en gima koro nego osemako nyathina yes en gima koro is beyond control yes how cost is it to rectify that samoro idonia Victor gimani inyalo bed ni loso chon koro mi di rehabilitation mano nyiso ni koro sechopo level no yes koro janyuol kaka medo bedo ko keep distance from nyathini miyo nyathgicha the cost mar konyo gino bedo expensive bedo expensive ne janyuol koro janyuol bende diro weche mag mental health kabisa family and ji duto tetete nigi role to play yes ji duto tetete nigi role to play obed jirani obed nyathi obed government obed community leaders ji duto te nyaka bed gi role to play mondo obed gi a safer community ito mwacho ni the community belongs to us all yes kata kaka ni wacho chon ni the responsibility of bringing up a child en mar community yes ke nyathi achiel seche ma iwe nyathi ng'aneno ma ok ing'iyo no en ma kinyo bro romo kodi gin seche ma gino omako kuome to tongi gi beti bath dara exactly seche mo tongi de musa tongi no koro kanyo kibro wacho ni ng'ane ni mental health ogine nitie moro machopo kuma nyathi ok nyal survive nyaka tuwe mana gi tol exactly yes isenenogi jomoko masoro kare wigi koro koro mondo makoro nyaka tinya koro maiga mane ot kech kowe oringo mana kochoma ora yes nyakoro miye mana chiemo kidhiro gi kedi ka chiemo tikete san tidhiro gi kedi kech koro chopo level makara janyuol ne dwa nogo yes koro kapok ochopo level no seche ma koro pok ifwenyo nyathini ni nigi challenges bed gi time mondo iket nyathini free ng'ata kata bed free kata kuonde ma ji tiye watch pache yes kata watch pache kata mana kuonde ma ji tiye a lot of mental health true kech iyudo ka ng'ato nigi burnout kaka nodonjo tich Monday ng'ani dwa tiyo ma seche mondo bed odoko tekne nigi assignment mag Zoom meeting ma koro en Zoom meeting nyaka saa 6 otieno koro ng'ani samo yueyo ongego magudi bentie koni nigi task after task hiyo mapili go mano koro ka chienge mar tich ma koro pek ne bed odonjo another conference koro ka onge time tich ma ji tiyo gi ose kira another stress ne ji kendo ji ok sani yudo ka weche mag tich koro kendo koro winje ji mogik ine ndege ine Zoom ine mtoka ine Zoom koro itiyo throughout your life yes Rekomanya Victor to ere kaka gini grow mos Victor samoro yudo ni en gima samoro isebedo kiwuotho ga wuotha ere kaka nyalo ng'eyo ni justice sani koro en kod mental issue samoro nya bedo na bire tich kati atia kadokot samoro mana kenda how does it show kapo kwa jope magnificent moro maduong' ng'eni ng'ane chikoro sichako kwanyo kalatas ng'ane chikoro tinde chunge mbele kachokro no bot kacho linga kanyo behavior sitie mang'eny wani nyalo yudo kaka koro chako develop ng'eny ng'ama nyoni ana bedo kubera bracket very active yes lo ka ng'eng'e samoro minya lungre dek ni Victor koro kifwenyo somebody is calling me yes tie moro ma cha biro kiruchi mag wich wi yes
moro be tibiro ng'ato ni anya kumoro tena kende ma gimotimo moro tima wuoyo mang'eny ma kaka no chako wuoyo ma kimiye no thora wuoyo nyalo wuoyo 3 hours to no wore wacha chiel be nyaka nende mochako dok ma bi ji ng'e gane ng'ane to kumye microphone to buru wacho gi gimoro achiel di fachiel koro gae koro gigo mago bi US menyalo neno moro be nyalo neno kata moko be timo ko yake wich mag chiemo ilo koro be chako no chiemo change ilo koro ko chiem appetite not lock we chiemo ma identify go obedo matisi to wuok sigini koro dia number of behaviors menyalo neno kuom ng'ato ifendi ng'ani ka ng'iye neno ka tigo moro mosechako donjo kuom ng'ato nitie mo machande nitie moro ma nindo throughout no chako nindo sa adek otieno to kubisa moro onyalo kana nindo nyaka saa 4 mako chopo tije kifo ito ngani kuro kidhi school kana kuro kidhi kuma kama koro ko bwogore nindo no kana piny no se gi yose wuok so gini biro gi gine mopogore e dende dhano Koi no wach malich monego mi mahino. Yes. Nyalendang taksere ka kukonyo mabiro neno ni samuru kelo nyo jende kanyakla kod oganda kanyakla. Buti monegi ocho mondo mi at least ngato ng'eni to ka oneno situation na inago eko tere kako nyalo konyo. Wasebedo kwa timo gik mathoth e gorruok gi weche mag mental health. One, creating a space kaka wan isani gi youth resource center. Kama young people bire ting'iyo gima iparo ni skill maber. Yes. Kaka wan gi weche mag tailoring kanyo, wan gi weche mag ICT, wan gi weche mag beauty, wan gi weche mag bakery, wan gi weche mopogore kanyo madhi mbele. To nitie nyaka kuonde ma koro ji go mana mbaka ma gin giwegi nyalo wacho ma. People koro consult. Koro doka gimoro ne chandi ga baka to but koro kendi resource center kanyo. To giro chako lale pachi. Kendo aita ke mane pick up godhiambo. Mano one thing osebedo kwa timo. One, another thing osebedo kwa weche mag tuke. Yes. Osebedo kwa also facilitate weche mag mpira. Ndalo muruche kanyo ko wan gi other CBOs. Okay. Kaka Blue Cross wabedi new weche mag mental health ni kabisa the main core program. Tinada gini nyo wantiire Moi Stadium. Kendo wagadhuro to luwo nyaka project participants. Yes. Mondo gibende giriwre jomowuok Nyalenda riwre gi jomowuok Migosi. Gi jomowuok Kibos gi Dekono. Mondo yetu no Kibos kono dak nade. Wona ga Nyalenda ang'o motimo Nyalenda. So ino ko seche maybe create platform machalo kamano. Miyo young people bende opportunity mondo gitim nade. Mondo gibede gi share the experience. Yes. Gibede go watch gi opimni ni to kale ang'o. Another thing bende wan gi programs mamoko mabende kaka iluongo ni Delta mar livelihood. Yes. Programs mag livelihoods gin what support weche mag linkages. Ito ng'ani nyaka bedi gimoro mar hand skill. Mung'eyo makata ka pori pod tije ma onyo miye stress. But bung'e kata twang'o tweng'o. Tiyo gi charana. Bonya timo plumbing. Bonya timo kata plumbing. Yes. Bonya loso kata weche mag electricity. Yes. Koro magi gigo duto temo mondo keti nwa create young people platform mondo giyudi. Gimoro adek moro kendo mosechako yudo kendo makoro duong'e kabisa en weche mag mbui. Yes. Kech mbui ka igima koro kendo kele koro mental health mapek. Kech ene dag dhao. Erokamano nya Victor no ka jatend piny Migosi William Ruto to kod jopiny e gwenge koma Mombasa. Producer mara kwayo ni wakawe dakika 2 winyi jatend piny owacho Migosi William Ruto sani wacho ang'o ne oganda jo Kenya eka waduog walore osekalo kanyo dakika 33 bang' saa 2. Elizabeth Anditi terwa Mombasa achiel kachiel waneni to jatend piny owacho Migosi William Ruto wacho ang'o ne oganda jo Kenya kapo ni wanyayudo duolno achiel kachiel. Undersupplied until late 2026 or beyond. Fellow citizens, this is not a Kenyan problem alone. Around the world, governments are introducing emergency measures to manage rising fuel costs, supply disruptions, and pressure on the cost of living. Some countries are now experiencing actual fuel shortages and rationing. Others have encouraged citizens to work from home in order to reduce fuel consumption, while some have reduced working days.
Our priority as government has therefore been twofold. First, to ensure that Kenya continues receiving stable fuel supplies across the country. And secondly, to cushion Kenyans as much as possible from the full impact of this global crisis. Kenya imports all its fuel from the Gulf region. Therefore, when global oil prices rise, the impact inevitably reaches us here at home. The current fuel prices reflect the global reality. We recognize that these increases are painful and carry serious consequences for transport costs, food production, business operations, and the overall cost of living. I know that for many Kenyans, rising fuel prices are not just numbers at the pump. They reflect everyday life. They mean higher matatu fares, a farmer paying more for transport of their produce to the market, a border rider worried about their daily earnings, a parent struggling to stretch their family budget, and a business fighting to remain afloat while protecting jobs. The government of Kenya has not stood by. We have undertaken several consequential interventions. First, through forward planning, using the Petroleum Development Levy and Fund, we have built strategic financial reserves to help stabilize the market during times such as this, without disrupting the broader economy as has happened in the past. To cushion consumers from the sharp rise in global oil prices, the government has used the Petroleum Development Fund to stabilize fuel prices. In the last two pricing cycles alone, that is April, May, and May-June 2026, the government has utilized 13.7 billion to cushion consumers. Secondly, working with Parliament, we have reduced VAT on petroleum products from 16% to 8%, foregoing Kenya shillings 14.4 billion in tax revenue in order to reduce pressure on Kenyan families and businesses. In the April-May 2026 pricing cycle, the government utilized Kenya shilling 6 billion in fuel stabilization and also forwent 6.41 billion in VAT revenue. In total, the government spent 12.45 billion on stabilizing during that cycle. That is April-May. We have spent a total of 12.45 billion to stabilize fuel prices. Because of this intervention, super petrol prices were reduced by 19 shillings and 67 cents, diesel reduced by Kenya shillings 40.25 per litre, and kerosene was reduced by Kenya shillings 115 per litre. Similarly, during the May-June 2026 pricing cycle, the government utilized another 7.7 billion for stabilization and forwent 8 billion shillings in VAT revenue. In total, during the current cycle, the government has spent 15.72 billion on stabilization for this month of May-June. As a result, super petrol prices were reduced by 15.87 shillings per litre, diesel reduced by 44.89 shillings per litre, and kerosene reduced by 78 shillings per litre. Just for context, without government intervention during this cycle,
Super petrol would today have retailed at Kenya shillings 230 shillings per litre instead of the 214. Diesel would be retailing at 277.75 shillings per litre instead of the current 232.86 shillings per litre. And kerosene would have retailed at 270 shillings per litre instead of the current 191 shillings per litre. Taken together, across April, May, and May-June 2026 pricing cycles, the government has spent a total of 28.19 billion on fuel price support through direct stabilization measures and tax relief interventions. These interventions have protected millions of Kenyans from even more severe economic hardship. I have further directed, after consultations with the leaders present here from the transport sector, and we had many hours of consultations with them yesterday, I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers. Thirdly, through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Before the G2G arrangement was introduced in 2023, oil importers faced intense pressure to secure US dollars within short timelines, driving rapid depreciation of the Kenya shilling and threatening fuel supply stability. By easing pressure on foreign exchange demand and ensuring predictable supply terms, the framework has protected the economy during the crisis as the one we have now. Without it, the country's situation, I tell you, would be much worse. And I want you people to talk to oil marketers. They will explain to you the kind of situation that was there in 2022 when we had a crisis like the one we have. Without a guaranteed supply, without the framework we have built, there would be a major crisis of foreign currency and there would be a major crisis of supply. The G2G arrangement has guaranteed supply even when we have disruptions, and has also made it possible for us to pay on terms that does not put pressure on our dollar reserves. I know there are those who are trying to turn this global crisis into politics. People seeking to exploit public pain for political gain, making reckless claims and pretending there are easy options. But leadership requires honesty, not political opportunism or playing populist politics. The reality is that no country can completely escape the global oil shock.
Nyakoromogi mano jatend piny migosi William Ruto kadhi nyime kod twak mare machiel kachiel kar jot mar jatend piny mabende yudore e gwenge kuma kadho nam chumbi kata Mombasa. Winjo ka jatend piny migosi William Ruto oselero okang' mabende piny Kenya osegoyo ahinya e weche gweko mar bero weche gweko mag modhi kod teko e pacho kaendi, kendo wacho ni kembe gweko mabende uso modhi e pacho kaendi nyalo biro lero ne oganda jo Kenya ni to piny Kenya osego okang' machalo nade e neno ni weche gweko mag modhi ober e pacho kaendi. Kalure kod Sanya Koromoga jonga ne TikTok mar bende ne wan go okinyi ma kawuono kod migosi Victor, bang'e to wadok kachiel kadho nam chumbi kono mondo mi jatend piny migosi William Ruto otiek bath twak mabende ne nitie. Victor, weche mag modhi geki bende paro ni samoro ginyalo kelo dang'ni mag paro ne oganda ka watieko? Mane ma kele dang'ni mag paro mapek nikech gimoro amora kata weche mag chiemo mapacho ka fuel ne gima nyaka kel. Exactly. Kata mane weche mag skul mondo nyithindo dhi skul sani nyaka yiedho buses magidhi. Kendo iyudo ka weche mag fuel nyudo ka kolo nyaka ng'anyo. Ma jonyuol nyaka koro ne kawo nyithindgi samoro mabed e dhoudi. Ibede dala. Nitie kuonde gik ohala manyong mag ji mang'eny manyong kethore. Nikech kaponi in gi mwandu ni monego bed ni wuok Nairobi. Yes. Biro Kisumu to koro ok nyal biro nikech fuel. To ng'eni mano nyaka bed gi stress nikech gik mang'eny okwamo. So iyudo ka ji mang'eny ni koro economical gi kod social life gi koro change nikech weche mag fuel. Koro fuel contribute a lot in mental health. Nikech mna chiemo michamo ken fuel. Manyiso ni kata chiemo biro ni onge. Geno mane ma intiego Victor ni twak mar jatend piny ero nyalo biro kelo ber ne jopiny? Aparo ni twak mar ker kawuono en gima muhimu kendo ni obiro sama kare kabisa. Yes. Kichedo ka ji koro ywak kendo gini koro en gima koro lokore gima koro campaign tool. Ma politician moro amora koro kawe ringo gi wachni. But aparo ni ok onego bed ni every government Yes. ma biro after every 5 years nyaka bed ni en counter weche mag fuel ni. Onego wabed gi strategy moro kaka piny Kenya ma wanyalo ng'iyo go weche mag fuel gi one and for all. Ma ok obed ni ng'ato koro company donge gini notimre ndalo uru. Yes. Ndalo mane otimre mar uru notemi yango. The next government mabiro biro after President Masani. Yes. Ibiro wacho donge ne ng'anyo timore ndalo Ruto. Yes. Dak to neno ka wakaleji no ng'anyo. Kisalilo de iwacho ni ang'o miyo most of kuche manie weche mag matatu ng'anyo on the tribal lines. Yes. Pero ng'an machelo ka chimuro ka jaluo kisalilo ka jaluo bende koro wacho ni nyaka gikaw ker kalore gi kasiasa dhi masani. Yes. Koro garo chimuro bedo ka dha community be koro gag ni kara koro wang'anyi ni weche mag gibe limelight. Koro weche mag fuel ni weche mag national issue. Ma ok onego bed ni bedo ni in terms of regional tribes. Victor, wadok Mombasa mondo mi wawinj twak mar jatend piny. Kapok wadok Mombasa, wachni mogik ne oganda jo Kenya, oganda jo Kisumu anyanya e juma nieri mano mar mental week awareness kwatieko. Katieko go mana erokamano mokwongo ahinya ni migepe mang'eny kata stations mang'eny kaka magogi iyudo ka omiyo mahino wigni. Kendo ji nyalo twak ka ji puonjore weche mag mental health. Wachna mogik en ni ng'ato nigi role to play. Samo ki play role dicha tiyudo tigi moro ma ng'ikruok moro mabet. Nikech ngima chalo kaka power dhula. Yes. Mang'ano nigi namba mogoyo. Koro kokigo namba ni manyiso ni opponent wa ma en mental health bro yudo ka penetrate madonj kuom ng'ato. Erokamano nya Victor kuom yudo thuolo kendo ne twak kod oganda jo Kenya na mainya to tende koda juma nieri mabende ng'iye weche go mag mental health juma nieri mabende chakre kawuono nyaka giko mar odira nyakwa mga jwang. In mabende ni bedo koda chakre gokinyi nyaka sani wachako time kendo chieng' wuok tich kata kamana we kod twak mar jatend piny migosi William Ruto mabende dhi nyime e county noero ma Mombasa. Iluongo ni Sadoyo award sema achiel kachiel nyaka studio mara ariyo kocha wawinyi to jatend piny owacho dhi nyime kod twak mare yo machal nade. Equally, we are accelerating investments in renewable energy, electric mobility, modern public transport, and energy security infrastructure so that future generations of Kenyans are less exposed to global fuel instability. We must embrace electric vehicles as a first step, and the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials. I am also making a declaration that the first 100,000 electric vehicles to be imported into Kenya, whether for public service or private use,
will be duty-free, even as we continue to work with private sector for investors in the electric vehicle manufacturing to establish production facilities in Kenya. This is not only about overcoming the current crisis, but also about building a more self-reliant, resilient, and economically secure Kenya for generations ahead. I, however, wish to assure the country that there is no fuel shortage in Kenya. Through the government-to-government framework, under which international oil suppliers are contractually obligated to maintain consistent supply, the government is taking all necessary measures to stability in the market. Fellow citizens, this situation is not permanent. We have overcome many challenges before, including droughts, floods, terrorism, and the COVID-19 pandemic, including other global shocks. Each time we prevailed because we stood together as one people. I therefore ask all Kenyans to remain calm, patient, and united. To every mother worried about tomorrow's food prices, every worker wondering how they will afford transport to work, every trader struggling to keep a small business alive, and every young person anxious about the future, I want you to know that the government of Kenya, your government, sees your struggle and stands with you. To our transport operators, drivers, and logistics workers, some of them represented by the leadership here, we hear your concerns. We respect the important role that you play in keeping our economy moving, and we will continue engaging you to find practical solutions. No Kenyan should feel abandoned at this point in time. And so, after extensive consultations with stakeholders across the transport sector, a number of critical concerns and proposals were raised regarding livelihoods, operations, and sustainability of the industry. Consequently, the government has agreed on the following measures. The Ministry of Transport will engage financial institutions and the banking sector to provide a platform for transport operators to address the financial challenges arising from the current crisis, including the possibility of temporary relief on lending terms within the sector. Many of the good people standing behind me have vehicles, transport vehicles on loan from some of the financial institutions. The government of Kenya, through the ministry, is going to engage those financial institutions so that we can seek some relief for our transport sector as we all face the crisis ahead of us. Number two, the Ministry of Transport will work together with Insurance Regulatory Authority to engage stakeholders and address concerns relating to insurance claims affecting public transport operators. There is a big issue about transport operators, despite having insurance covers for their vehicles and passengers, end up paying bills when accidents occur and insurance companies go scot-free. This is a concern we must address so that an insurance cover has to mean something when it is paid for by our transporters. I have further directed that an immediate review of both the Insurance Act and the Auctioneers Act be undertaken to conclude within the next 3 months in order to establish a more responsive and fair framework for players within the sector. The Ministry of Transport
through the National Transport and Safety Authority, will engage transport network companies and drivers operating under the digital taxi platforms with a view to immediately implementing regulations on a minimum taxi fare and resolving the long-running disputes affecting the ride-hailing sector. The people in that space sometimes work for 16 hours to be able to make ends meet. There is need for urgent regulations that have already been developed, and I have instructed the ministry to work with the stakeholders to make sure that those regulations are implemented so that we can streamline the whole digital taxi platform. Recognizing the important role of creativity and self-expression within our transport culture, I have also directed the NTSA to facilitate an enabling environment for matatu operators to continue utilizing artwork and graffiti on their vehicles in a manner that upholds safety and respect for other road users. The industry is telling me that they have been told they must remove all graffiti from their matatus. And I'm asking myself why. The government will continue engaging stakeholders across the transport sector to develop practical and sustainable solutions that protect livelihoods and support economic activity. I therefore ask all Kenyans to remain calm, patient, and united. Let us reject division, fear, and misinformation. While every citizen has a right to express their concerns, collectively, we must reject hooliganism and all forms of violence that lead to the loss of lives, property, disrupting livelihoods, and undermining our economy. Let us use fuel responsibly, support one another, and protect our economy during this period. We will continue keeping the nation informed and doing everything possible to protect Kenyan families, businesses, and jobs. We must confront this challenge in the same spirit of unity, resilience, and national resolve that has carried Kenya through difficult moments before. Ladies and gentlemen, I know together, united, we shall overcome. May God bless you, and may God bless the Republic of Kenya. Asanteni sana. Naamini taarifa hiyo niliyotoa kwa niaba ya serikali baada ya mazungumzo na hawa viongozi wa sekta yetu ya uchukuzi ama transport. Tumefanya mkutano jana jioni wa muda, na tumekubaliana ya kwamba mahali tulipo leo kama taifa ni sote sisi tuungane, tushirikiane na tufanye yale ambayo yatasaidia kuhakikisha kwamba biashara zetu zinaendelea, maisha ya Wakenya inazidi kuendelea mbele pasipo na matatizo yale yalipo, lakini kwa pamoja tukiungana tunaweza kukabiliana na matatizo haya. Nimewashukuru viongozi hawa kwa kushirikiana na serikali na kufanya kazi pamoja na sisi kutafuta suluhisho ya yale mambo ambayo yako wakati huu, hasa kwa sababu ya matatizo ya bei ya mafuta kupanda kwa sababu ya vita zilizoko sehemu zingine. Na nimewashukuru hawa viongozi kwa kujitolea na kuungana pamoja na sisi kutafuta haya
interventions ambayo tumekubaliana pamoja na wao. I want to thank the leadership here of the transport sector for their patriotism and believe that when we meet together, we can always find solutions for the challenges that we face as a nation. And therefore, thank you very much to all you guys, to the ministers who are here, who have engaged on this matter. And as I have said, we will continue to inform the country as we take steps. We are also pursuing dialogue and diplomatic means in the international community to try and bring this whole situation to a stop so that we can continue our lives. And we are hopeful that the days to come are going to be better than where we are today. So asanteni sana. Sijui kama ndugu zetu, somebody wants to say something.